ma direct. Pesa mawuok e sirikal mar Amerka direct en wuok e through kony. Gima duong' ma nyaka wang'ere ni ng'ama Nyasaye ogwedho ema konyo ng'ama Nyasaye ok ogwedho ahinya. Ng'ama ni none madhi kar ng'ama nigo. Amerka nigo malowa. Mano adier ma ok wanya wuondre ma ka ng'ata ok nya yie ni Amerka to nigi thuolo molowa. To makata ka yor tije wanyalo dhi mondo wakwa tije Amerka. En ani sama wadhi kwa tich wabi watimo service. Wachiwo gigo ma gionge go. But gima duong' en niya, king'iyo thuolo ma Kenya osebedo go, wasebedo kwa dwaro kony kowuok e state e piny mar Amerka, Washington, kata wasebedo kwa yudo kony kowuok e gimiluongo ni United States International Development Agency, USAID. Mano ema osebedo ka konyowa e gimoro amora, nyaka yedhe mag andila, jopiny mawinjo ng'e, nandila mag okimi ng'enyne imiyowaga directly ka ok wachulo as a grant and an aid kowuok e USAID. Koro miyo ma ng'ama kwariwore go ja-China onge aid manyamiyi, mane duol man kende. Joka dwaro mana mwandu, to kendo gima gidwaro en ni gi invest e Kenya, ok ni gimiyowaga loan, gichiwo gimiluongo niya guided loan, manyiso niya en pesa mimiyi tiwachori ni dhi timo kod infrastructure. Tiende ni gimiyi loan migero go ndara, imiyi loan migero go airport, kata imiyi loan migero go ndara kaka expressway mineno koro wagero. The truth en niya gin gidwaro pesa, and then sama gimiyo pesa go gigolo jogi China ema biro tiyo gigi. Nyiso ni opportunity ma gimiyo kaka jo Africa tin ibiro yudo nyaka ndara mathin migero e thurwa kocha, ja-China mochung' korwako gudu kanyo rito kaka jo Kenya. Tich ma jo Kenya nyalo tiyo en mana pango kite kata timo tije lwedo. But the main thing en ni China komiyi kony